negi budget mare. Kawan gi boros, opog Lang'ata, kore kocha, opog Westland, opog decentralization. Devolution no ko wacho ni mondo chunga ni koro en Nairobi city, county, pesa duto bedo kanyo. Obed devolve further. Ma managers mag kuonde go bedi. Mano is very, very key. Kotim mano, ticha kiluwe gi enforcement. Dinge ni Chon, Nairobi kata no yudi nito laya to in manangama pay dearly. Sani indecent exposure, kiro kata kaka timore, onge ngamo care. Tiende ni ya, wan gi laws e books. To onge ngama enforce gi. I had a chance madak America. Ki later highway, instantly, $200. Mano over 20,000. Ichule kanyo. Koro you dare not mondo metim gino. Law enforcement emakelo individual discipline. Mingeni gini katimo, to my is the repercussion. Kuro mano ongeka. Kata ka jogi no temo ni timo mobile kiango, corruption no dio kao mo rust, mo chamote. Kuro 3 things manyaka watim. 1, wapog Nairobi into boroughs mawachoka. Wamegi managers, wamegi funds gi. 2, reinforce enforcement unit in those areas. 3, my is very important, leadership. Gigi ok nyal timore ka onge leadership. Leaders mwaketo kuond gi nyaka bed nigi bedo tested, magi bedo nigi jok moko manyalo deliver. Kok watimo mano, you can have money, nyalo yudo boros go, but nothing happens. To kada kopog Nairobi, kopog do mano pod thuolo mag tele mokel to japiny machak inyore ka koth obiro ni ma pod idio gosuru ka japiny ma pod dhi chulo jotelo ma iluongo ni managers ma koro mokel matelo tino bude. Ok ne ka odhi medo siko ne japiny. To kine ni ng'eni gi rech chako to ge wiye. Ka wiye kucho to it will come up to down here. Mani momiyo awacho ni sirikal ma wan go sani ni, God forbid, mondo mi change gik mawacho gi biro bedo matek. To wan gi hope ni at one point we will have a good manager ma biro streamline all these things mawacho. Ka weche bro dhi maber, nyoboro moge giwang ida medo. Mawacho ni rowacho wach boros taneno ka county government ma Nairobi already nigi chik magi propose establishment of a borough system. Oro en gima pani